Kata rang'iny mar okenge mag ikruok ma IEBC keto osechopo kanye kochopo odiechieng' ma kawuono. Kawuono wakwano ndalo 6 kende nyakwar Ramogi to jo Kenya dhi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Chris Owino kiwinja adani mondo mi koro iler ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni to ikruok ma IEBC timo motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 chopo kanye kaluwore kod lipot ma gimedo chiwo kotenore gi ikruok margi. Chris. Erokamano George Bati, awinji e yo maler. Gima mana kaka iselero odong' seche auchiel, odong' ndalo 6, seche 10 kod nyiriri modhawo 28 to oganda jo Kenya dhi e debe mar yiero jotendgi manyien e yiero mar juma manyien kendo duol matayo yiero e pacho kae IEBC oseketo okenge mopie kendo medo keto okenge mopie mar neno ni yiero ma higani obag e yo ma ohuyanga, yo man kod ratiro ma onge kod weche mag badhruok. Ma emomiyo duol matayo yiero e pacho ka IEBC ne obiro kod chenro mar miyo jopiny ler ewi weche duto motenore kod yiero ma higani odiochieng' kodiochieng' kochakore chieng' Jumapil mar juma mokalo mar neno ni onge gimoro amora ma giketo piny ma jopiny ok ong'eyo. E yiero mokalo IEBC osebedo ka iketo e mbero maliet ni ok ota chenro mage e yo ma ohuyanga. Osebedo ka gitayo chenro gi e yore ma opondo. Ma emomiyo IEBC e higani ne owacho ni en thuolo mar luoko nying gi marach kendo bedo kod nying maber ni chenro duto ma gitimo gibiro bedo ka gimiyo jopiny kokalo e ute fwambo weche ma pacho kae. Kendo kane ochakre chieng' Jumapil e juma mokalo, IEBC ne osingo ni obiro ga miyo jopiny kokalo e ute fwambo weche ote kaachiel kod ikruok duto ma motelo ne yiero ma higani. Ma emomiyo bende IEBC ne ogero ot kama jofwamb weche nyalo betie ka girito duoko mar yiero mabiro motelo ne keyo ne jopiny. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' machielo ma bende IEBC igeno ni kochopo ka saa 8 to dhi miyo jopiny ler to ikruok margi ne yiero osechopo e okang' manade. Gima wang'eyo ni sani koro ikruok mag IEBC, ikruok mag josiasa gin e ang'ich welo, gin e thuolo mogik, tielo mogik mar neno ni yiero mabiro ota e yono ma dhi lombo wang' kendo yiero ma dhi miyo jopiny geno. Wageno ni kochopo kar saa 8, komishona mar IEBC Abdi Guliye biro molo kakae mondo omi jopiny twak achiel kachiel. Mano maling'ling' ma waseyudo en ni Ngire Abdi Guliye ema biro biro kendo twak kod jofwamb weche kendo nyisowa kama ikruok ochopo. Kendo gima wang'eyo bende en ni odiochieng' ma kiny e odiochieng' ma otese mag goyo ombulu duto ma pok ochopo pacho kae onego bed ni molo e paw ndeke maduong' ma JKIA. But kinyalo paro chenro ma kamae ne onego bed ni rumo kochopo tarik 29 dwe mokalo. Kata kamano, kaluwore kod weche mane nie nyim doho motenore kod weche mag yiero e kuonde chung' od bura mamoko, mane omiyo chenro mar goyo chapa otese ma kamago ochung'. Ma emomiyo koro kochopo odiochieng' ma kiny to otese duto mag goyo ombulu biro molo e paw ndeke maduong' ma JKIA, kendo mano dhi nyiso ni IEBC koro gi tiendene te osenyono piny mar miyo jopiny yiero mohuyango. Gima duong' en ni IEBC owacho ni yiero ma higani nyaka gitim yiero e yo mopie mopogore kod yiero mokalo, yiero ma bende ne ong'ad kendo owit oko kod joyal buche 7 mag doho mamalo mogik mano Supreme Court. Ka giwacho ni kane gitimo kosa, ne giseneno kosa mane gisetimo, kendo yiero ma higani gidwaro mondo gimi jopiny ratiro margi kuom ketogi e ler. Onge gimitimo e yor apanda, gimoro amora itimo kendo ipedhe e nyim jopiny mondo jopiny bende obed kod yie kod IEBC, nikech achiel kuom gigo momiyo IEBC owacho ni gitiyo kod omenda mathoth e keto security features e oboke kata otese mag goyo ombulu en jopiny onge kod yie kod IEBC. Gino midendo kod dho ngere ni trust deficit. Thoth jopiny ok ni yie kod IEBC, ok gin kod geno kod IEBC kaluwore ka gisebedo ka gitayo yiero e higa mokalo. Ma emomiyo IEBC owacho ni e higani gidwa time mopogore kod ka gisebedo ka gitime e higa mokalo mar neno ni gikawo yie kendo giyudo yie mar jopiny. Mano emomiyo IEBC okelo chenro gi duto mar neno ni gimoro amora ma gitimo jopiny oyudo e sama dwarore ma onge gino ma itimo man kod penjo. Bati. Erokamano ahinya Chris Owino kuom medo miyowa kaka chenro mag ikruok medo dhi nyime e Bomas of Kenya kitayo gi duol mochung' ne weche mag yiero kod kiew IEBC. Ageno ni pod iketo wang'i kendo bang' saa aboro kaka iwacho e kinde bang' commissioners mag IEBC machiwo ler ewi ikruok margi ang' notim twak gi jofwamb weche ibiro medo yango ne nyikwa Ramogi Ajwang' e wechewa mamoko manyien koting'o wechewa manyien mag mago mag duol kaachiel kod oimore ang' ne imiwa mathoth ahinya kotenore gi weche madhi nyime Bomas of Kenya. Nyakwa Ramogi ne wasingo ni wan owang'i kendo wabiro medo bedo iti bende ka wakolo ni mago matimore e gwenge mopogore opogore e